Machiegni wadhi weche mag tuke. Jatend migao matuke machon Amina Mohamed gikone to ne ochiwo apisi ne jatend migao no manyien Ababu na Mwamba manowal kod jatend piny Kenya William Ruto kendo chamo muma mar apisi chiendo mano bag kawuono apisi maduong' mar migao matuke bomani ma Nairobi na Mwamba ne ogero kamano jatend migao mawuok kuom okenge mosegoyo kod migao no ne osingo mabero sekta matuke pacho ka kendo chiero mago manie chongegi ka gigero talanta kamoting'o neno ni migao matuke okadho kuom tuke duto mapacho ka onyuolo thuolo mag kelo omenda ne piny Kenya. Eagle's eye view of the sporting horizon or sporting terrain so that we service this whole space and not just one corner. So even as we resolve the issues around football, we'll also resolve the issues around badminton, the issues around swimming, the issues around cycling. We want to have a global view so that all sporting federations and interests can feel part of this journey.